mosetimgi makoro owegi e lwet county kata county owegi e lwet jopiny to ywak bende pod biro. Wang'yane weche mag banda dho nam, fish landing sites, kano rech ang'o gini. Waneno ripode pile ka pile ka giywak ni gini to nogernwa to koro kae onge stima, rech pod kethore, building to nitie, fish landing site nitie, facilities ema koro onge. Moko pok otieki. Oseger fish landing zone, yes, to pok otiek et stima. Mondo mi ogere matieke nyiso ni kopo ni pok oket stima no dhi nyime gi ketruok. Nikech ing'e ni magi ministry ariyo mopogore. Nitiere ministry mar stima to nitiere mar jogedo. Mar jogedo tieko ikuongo itieko gero gimoro kor kikete stima. Stima ema biro mogik. Stima ok tel. Koro kosetiek gere, stima kende modong tirwako stima to gino tiya kaka noningo ti. Koro chenre ma jopiny kia ni samoro ne gineno ni mano oningo bi mokwongo en ni ot nyaka gere kirwake stima. Ok nyalo rwak stima kor kegero ot. Nikech ging'iyo ni to irito kinde marom nade. Odni noseger moseyaw nogo niero koro banda ni oikore chakuru tiyo kode. To koro idwa ti kode nade reche ero gigole nam. Rech no inyo kan orit jonyiewo mondo obi okawgi. You know, fish landing zone, ok en kuma oningo kanie rech, en landing, kaka iluonge ni landing no. Yani en kuma rech goe. Kose goyo ok idhi e chiro. Ini dwa kane kuma goe ni ng'abro ng'iyo kuma goe ni. Koro chiro kuma ni dhiye cha. Mano yawo achiel kuom gima naneno ma Homa Bay. Mano yawo Homa Bay. Kache mantie gi stima, ne en gi stima. Koro kar kano rech nitiere. Fish landing zone en kuma the fish lands and then it is transported to the market. It is not kept at the landing zone. Nikech ingeni kineno thoth dho wedhe to loche gi trucks mag barafu gi gibiro ga kaw rech gi kanyo. Yes. Ok ingeni kogole e nam to kete wilo kacha to odonje i lori negi barafu dhi. No, gi kanyo. Kar kamoningo kenie kamili, stima to ningo bedie landing zone, nikech samoro recho biro modeko sa chiro what, inyalo kanie matin, to macha kar emergency to, en mana kar nyono piny, to odhi e chiro. Koro kar chiro kacha taseneno kanitiere, mekwa moger, poko bi, osegerinwa kaka Meoru, Sori gede, Sori oseger, poko bedo handed over. Koro kdanga wachi ni stima nitie kata onge, but no segergi but nafas ne tin rais nok nyalo hand over. Mwacho ni koduogo to dhi hand over. Bro bi report kaneno stima, ka winjo ka jo pidh rech ywak ni onge stima, koso nitie gi maonge. But ang'eyo ni landing zone en kuma rech donje to dhi e wuoth mar chiro. Okay. Koro mago iwacho ni sawa. Ng'ato bende ne penjo ni to affordable housing. Ngeni chon kane kochak gere to ni wacho ni igere ahinya slums ma Nairobi kuonde ma ji mang'eny nitiere. Koro kani neno ni oger moro Sori, jomoko penjo ni to Sori kendi affordable housing igero nang'o? Apani ji ochacho gini. Rais manowuok chon ne nigi project ne mani luongo ni slum upgrading. En nomuko ute mantiere slum to gero nyasani. President makawuono gero udi mabechgi ni piny. Udi mabechgi ni piny igero kumora mora. Inyagere Churn Town, inyagere Reserve, inyagere slum, but wuoi machoncha to ne gero mana e slum. Nyatike waonge slum. Matieni plan mar wuoi manowuok cha nok dhi chopo kuoma nikech waonge slum. Constituency mang'eny e Migori County, mana constituency mantie town ma en Suna East gi actually Suna East kende mantie gi slum, kata Suna West onge slum. To wan constituency aboro. Matieni wuoi machoncha de ni gere to en dogede constituency achiel kende ma en Suna East kende mano yuto. But President Masani en ogero affordable housing. Matieni ot mabeche ni piny to ot manyasani. En inyalo gere kumora mora kaka mano biro chako gero Nyatike. No tero Sori kuma ber makichunga kama tineno nam. Neno nam mbele ni kama mano ok slum upgrading kanyo onge slum, ma affordable housing. Osuru ming'ado kuoma gi inwa joma tiyo. Ok ng'adi ni slum upgrading, ing'ado ni housing levy fund. So opogore gi mar wuoi machoncha. Koro gikiko gi mar wuoi machoncha. Nikech mana kaka parono nitiere, jomoko ba wacho ni udi masori go. Ingeni pach ji kaka nitiere ga ot magero Reserve. Ng'ato dwani mondo oger dala ne moro moyweye. Koro gi ot makamano mana kilero ne jopiny. Ng'ato nyanyiewe nikech udi gi nyiewo. Yes. Obed mar ohala, koso obed ni koro omiyo ji rental kanyo, koso bedo nade? Odgi
gin mar jogo ma jopiny ma onge nyalo. An gi in ok wanya yudogi. Ng'ato iluongo ni affordable housing. It is en mar jogo ma nwang'o gi ni piny. Gine ma iuso ne gi udi gi ka udi gi orumo. Koro gine ma gibro apply ting'iyo. An ka apply ok adhi yudo nikech gidhi ng'iyo ni osacha chal nade, osara machal kama ok mi jaodni. Ng'at machal kama ema yudo johala matindo, jogo ma pes gi ni piny e musara, maga jok ma dhi yudo gigi. To koro kise apply to koro ibro fuatilia timiyi ka otorumo. Gima kik igeni an gi to kwadhi yude. Wan wakwan out. Wamanya yo machielo. Ing'ado osara to gedo. Ng'eni gima President Ruto temo timo en ni ji oromre. Ji ok tite. Women rep e Migori County en mana achiel kende. Koro mon adi manyalo yudo ot. An women rep anyalo kawo loan. To mina kinyi, minu chien ok giyudi. Koro nitemo ni jogo man gi nyalo okon jogo mok nyal. Yes. Okay. We wadhi ane